Wadhi nyime gi weche manyien kama riwruok mar jopuonje sekondar mano Kenya Union of Post-Primary Education mano Kupete bade ma Migori ko jopuonj mag junior school e county no dwaro mondo piny owacho oket skunde mag JS ochung kar kendgi ma ok nyuangi kod primary ka giywago san mawuok kuom boards mar primary kod jotend skunde mag primary masani tayo junior sekondar. Jafo maro e county ma Migori George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma piny owacho kod ji mamoko e sektor mar somo medo keto kenge mag tego somo e skunde mag junior sekondar, riwruok mar jopuonje mag skunde mag sekondar, the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers Kupet kod jopuonj mag junior sekondar e kaunti ma Migori dwaro mondo koro sikunde mag junior sekondar ochung kar kendgi. Gidwaro mondo sikundego mag junior sekondar obed kod board mag-gi, oketnegi omenda mag gitenge mok ne doka okalo kuom skundego mag primary kendo omigi jotend sikunde manyatayo skundego. Aseteme sani igni adek. Koro Hanson lwedo makoro timo gini oyudo niya kare ok nobere sekondari samoro to primary to koro ok obere saidi. Gima koro bergo achungra kenda. Omiyo sani wawacho gi dwol achiel ni junior secondary nyaka chung kende. Koro gik manyaka sirikal kaw board manyien manigi qualification moromo mondo ta weche mag dongruok mag junior secondary. Challenges mang'eny magin gogi nyalo bedo sorted out maber komigi their own administrative structure. Jopuonje mag junior secondary county ma Migori gi ka otele kod Bolif Odhiambo wachnegi yudo sand ka kuom board kod jotend sikunde mathoth mag primary masano telonegi. Sirikal oro pesa mang'eny monego bed ni chung'ne weche mag sipode e secondary mar junior to gi primary. Ka pesa orne ja junior mondo bige sipot, ok wadwa neno ja primary machako donje pesa no miyo weche mag sipot ok dhi maber. Wadwaro ni wachung kendwa. Ka un gi jo board ma ok ong'eyo gigo mag secondary monego omi gigo mag secondary, gini osekelonwa chandruok. Iyudo ka japuonj ondiko maber ni owinjo miye chemicals machalo kama, owinjo ger laboratory kamitime somo mag nonro, to jo board nikech ok gin gi lony moromo e weche mag secondary biro wacho ni pesa mondo ochiel godo sikul, pesa mondo owir godo rangi. Gibro yudo ni seche ma onego bed ni ja junior tiyo gi program machielo mane sama ja primary bendo wuok ndimo program. Jopuonj mag junior sekondar wacho ni ywaruok mapek osebede kindgi kod jotend sikunde mag primary kaachiel kod board masano telonegi, ywaruok ma ikelo kod gigo mopogore opogore ma oting'o pogruok e rang'iny mar tiegruok e kind jopuonjego mag junior sekondar kod mago mag primary. And if the government feels that we cannot manage on our own as JS teachers, they need to get us high school teachers to come and be the administrators in our institution. Show us the direction. We are not going to stagnate anywhere. Give us a way that when we are from this place, we are going to the other step. Not that we are just there. We are just there waiting for I don't know who from where to come and tell us to go where. Jagoro mar Kupete bade ma Migori Samuel Orwaja Solo kaachiel kod jakom mare Henry Otunga wani junior sekondar nyaka koro keti ma ochung kende e yor telo, omenda kod mamoko mondo eka koro chendo mage odhi e yono makare. Koro wakwayo sirikal kaka jo junior school ni mondo gi review sectional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sectional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo bed ni mako gigi te from ECD to primary to June. Penjo maduong' en ni to bende sikunde mag junior sekondar ka oketo chung kar kendgi bende omenda ma gidhi yudo ka okalo kuom miyo jopuonjre ma ong'ere kaka capitation nyalo miyo gichung kendgi e yo motegno. Capitation sirikal at the moment okete at 15,000 per student e junior school. Mano ok rom. To kata kamano mathin magichako go no oningo bed managed maber e weche mag junior school. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma, penjo maduong' kanyo mar ni poni skunde